Kwa kanyo ni ikruok dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kod Siaya ne rwako jatend piny Kenya William Ruto madhi timo limbe kono e giko odirani. Moko kuom jotelo kod jopiny mawuok Siaya kod Homa Bay onyiso mor ewi limbe mar Ruto. Jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo oyango ni osegwelo ji duto manigi dwaro mar chopo kanyo. To kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Owalo oramo ni nyasino ok en romo mar siasa. Ndalo 2 motelo ne limbe ma jatend piny William Ruto e counties mag Siaya kod Homa Bay, ikruok onyono okang' machielo. E county ma Siaya, apeyni mochomo e Gango Village e kar chung' od bura mar Rarieda e dala jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo ne idhi nyime kod kongo mar miyogi sura manyien. Jatend piny William Ruto dhi molo e county ma Siaya chieng' ngeso e nyasi mar duoko erokamano kaluwore kod gwelo mar Eliud Owalo kaka jatend migawo e piny owacho mare. Ka otwa kod Citizen TV, Eliud Owalo oyango ni jotelo duto orwaki e nyasi mangeso kendo tielo ni nyasino ok en romo mar siasa. It is not a political event. It is a Thanksgiving event. So I don't want to give it a political dimension. We have invited leaders of all shades and at all levels of government to attend. And we believe they will join us during that ceremony and we'll have a good function. Mabiro thuolo machuok bang' jakom riwruok mar jood bura ma Kaluo Dr. James Nyikal owacho ni onge jaod bura ma Kaluo mane osegwel e nyasino. President orwako gute ariyo madongo. Ojatelo mar mag buche mag siasa kendo jasiasa. Mar ariyo orito piny te. Joma ne ok ogochone, koda joma nogochone, koda kuonde ma buche onge, koda kuonde ma buche nitie. Ka koro dhi modhi timo gir sirkal miwacho gi dho kisungu ni state visit, nitie kaka iluongo ji. Kata wan wabunge wabiro nwang'o barupe mogoye muri mar sirkal man gi logo mabiro ni kakoni jatelo dhi kama kama. So bunge samoro wan nyalo nwang'e e bunge, samoro county commissioner nyalo timo ang'o? Nyalo miyigo. An limbe miwacho ni asenene e gazet, asewinje e redio, wabiro neno, ok dong' awach sani, nyaka winj kore mang'e ni odhi kama. Kata kamano, MCA ma West Asembo Mark Okeyo orwako biro mar Ruto e county ma Siaya kendo kwayo jopiny mondo owuog oko kar rombgi mar rwako jatend piny. Mokwongo adwa wacho ni warwako President His Excellency Dr. William Ruto in Siaya County and in particular Rarieda, and to be more precise, West Asembo. As an area MCA, an arwako President mondo odonje county wa, mondo obi e ward wa, and adwa kwayo oganda wa mag Luo mondo owuog oko manyalo chopo e function no mondo ochopi, mondo warwak ker, wawinj gima owacho gi gima okelonwa kaka jo Siaya County, kaka jo Rarieda and kaka jo West Asembo in particular. Gwenge mag Gangu okiewo kod dala ogaye mar Azimio Raila Odinga mayande olaro kom gi jatend piny William Ruto e yiero mokalo. E county ma Homa Bay, ikruok maket gi mago bende ochwoyo chieng' kama jopiny ayweyo apeyni madonjo e chuny bomano motelo ne limbe ma jatend piny chieng' tich abich. Ikruok omako piny e alwora od thieth maduong' mar county ma Homa Bay kaachiel gi dho wath ma Paya, kuonde ma jatend piny wachore ni nyalo limo. Jodak ma Homa Bay ok opando mor margi ewi biro mar Ruto e county no kama idhi bedo limbe mare mar ariyo nyaka ne kaw telo dwe mar 9 higa mokalo. Warwake kendo warwake gi mor ahinya. Mokwongo wakwaye ni nitie nam ma wan godo Homa Bay kae ema ng'enyne joma odak Homa Bay kae ndigo yude e yoregi mag pesa gi timo ohandnigi. Koro osebedo gi shida, chilo moko osedonje. Wakwayo ker mondo okonywa wane kaka onyalo losonwa nam mondo obed maler, mondo tij nam odhi mbele kaka pile. Wageno mathoth ni ka rais obiro to jowa biro kwayo gik mang'eny kaka nderni, wabiro kwayo kata kembni mang'eny mag sana sana kata mar rech mondo taondwa ni odongre. Nikech wang'eyo ni sa siasa noserumo, To sani koro nyaka wa liaise gi national government mondo wayud konyruok. Akwau ni wawuoguru in numbers kendo sani wa embrace uru tende ni mondo watimre nade ka babe moseyie ni ji oti wato koro wan ng'a. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa